simbe. Ten mana ni no pesa oseikore wabro miyou. To kosekro bro miyo ok omiwa miya. Ang'o ma pod urito? Ang'o miyo iparo ni wach mar ng'anyo ni manyaka bedi ka koro gik moko timre? Ang'o makethore dire ka? Jou mawuoyo gi sirkal ema ok winjre, koso sirkal ema riambo, koso un ema uonge gi thuolo mar rito matin? Mano gima biro koni en ni kusebet gi ng'ato piny e winjruok. Wan kaka jopuonj, kisebet kodwa e winjruok, wawuok wadonje klas, wachako puonjo. Nyo wapuonja puonja. Mwamiyo nyithindo penj. Masani endi koro wachama university ka university, mbalariany ka mbalariany dhi timo graduation. Mar University of Nairobi timore tich abich makiny wadhieni. Do magi nyithindo mancho wapuonjo ka wasedok e klas. Kech winjruok nosebet. Koro kosa en korna. Kosa en e lwet ng'amo nobengi nego beni koro dhi to golo pesa to chulo jopuonj. Kech wanto koro wasetimo marwa. Waonge gi gop ng'ato. Gine ma gin gi gopwa. Ng'anyo ni gima koro nyaka chand pachi en niya. En ang'o matimore momiyo higa ka higa wan jotije mag university mag mbalariany ka wadwaro ni mondo wawinjre gi sirkal to nyaka wadhi mane gomo. Ok gidwa winjore kodwa. To ka gisewinjore kodwa to ok gidwa chulo kaka ne giwinjore. Girito mana mondo wadhi e gomo moro machielo nikech ang'o? Jopuonj university, jopuonj mbalariany, jotije mbalariany kata jopuonj kende. To kod sector mar education, sirkal pok omiyo ratiro margi mondo ong'awgi kiwango moro miwacho ni wakete uru investment e welfare mag jotije mbalariany to kod welfare mag nyithindo. Nikech jotije mbalariany kata gibed mana joma yuecho, kata joma luoko, kata joma ni offices matimo tije mag nyithindo, konyo connect nyithindo gi jopuonj, kata gi jopuonj gi wegi. Ka welfare gi ok ong'i maber, to kata nyithindo go hinyore. Ineno? Kech nyithindo gi, ka seche moko wadhi e klas, kaka koro sani nyoge donjo ni, jonyuol onge pesa to osenyagore mokelo gi. Ineno? Koro sani gidwa bet ka gichiemo, gitiyo, kendo ka ok idhi e klas tichiemo mang'eny moingo kidhi e klas. Kech gimitimo odiochieng' mangima en mana nindo gi chiemo no, gi neno TV, gidhi e simu. Kigolo pachie mago, ting'iyo jikon. Ing'iyo gimicha gidhi chamo kendo. So at the end of the day, nyithindo gi spend pesa mang'eny e chiemo. To mano mana nikech jomonego puonj gi koro ok ni e klas. Jomonego beni luoko negi kuonde ma gininde. Ok tim mano. Manyiso ni health mar nyithindo gi dhi bedo affected. Ineno?